waket tools piny. Kamano bende riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers kata KUCO obuogo dhi ng'anyo thuolo mar jumbe ariyo mabiro ewi rochruok ma giwacho ni okwako sekta mar thieth e pacho ka. Kotenegi kod jakom margi Peterson Wachira, jochiw thieth go wacho ni board mar SHA opong' kod chin mibadhi gima kidek nuro chutho sekta mar thieth. Wachira wacho ni achiedh nade maduong' masani okwako SHA ni nitiere achudhe e board no makawo nyaka soya eka chul ute thieth gope ma sirikal nigodo e bwo NHIF. KUCO osebedo ka ywak ni owegi oko mar SHA kata obedo ni jokanyo mage ema chiwo ne jotuo thieth mokwongo e ute thieth mathoth e pacho ka. In the spirit of ensuring that the Social Health Authority does its work, we need those people who are sitting there. We need those people who have formed a cartel and bringing back the bad practices from the National Health Insurance Fund to be sent home. There are many Kenyans who understand, who are of goodwill, and who are going to help us so that we can be able to achieve universal health coverage. And there are many facilities that have reached out to us. Many of them, they even fear coming out because they feel when they come out they are going to be targeted and probably denied contracts. But when they are being paid, they are being made to part with what they are calling in quotes the 10%.